Kamana kani liden sto chien mane sigenden mane. Koro marabor matin but Idi bota mo ikete machiek donge. yeah. Koro maybe akawe kani high school. Koro nanyuol kani high school. Koro ing'eyo ni bang' nyuol ni and then bing ni koro sache moro idwa ni mi nyathini ing'e ni kinyuol kitini idwa ni koro imi nyathini life moro ma in bidwaro maber cha. Yeah. Koro mae nomiyo ang'eyora gi ji man gi pesa e school na koro adwa ni mondo ang'i kodgi at least mondo ambe abed gi pesa kaka gin. Koro ji bende neno ni an nyako moro mochanuka bing ni na dongo e town. Koro ing'eyo ni kapok ang'eyo matin cha to nasedonje gik mang'eny. Koro ing'e ni iyudori ayuda ni koro ichako theko. Ting'eni gik mang'eny gi bende nyaka iyangnwa nikech rowere kaponi nitiere gik mang'eny ma bende gidonje donge. Yeah. Koro yakeni in mari ni nen mana nikech nyalo bedo yedhe mamero ji, nyalo bedo moko ma bende samoro nyisa iyangnwa. Yeah. Koro iyudori ayuda ni chako theko like in koro idwa ni tim gimoro e yo ma in emihero to at the same time ikia gimomiyo idwa ni time kamae. Inyalo dhi school kiero be okidhi gimoro kamano. Koro nachaka theko. Kare yo mar manyo pesa ni mondo akony godo nyathina ma koro aweyo gi mama kae ma koro jachien nokwanyae ma koro adonjo e din machielo. Yeah. Koro ing'eyo ni jonyuol be nok gi understand, nok gi ng'eyo ni kare ang'o matimo nyathini. En nyathi mariek to ipore apoya like suddenly koro ifuo kendo. Okikadh kendo to in ng'ama nche kadho. Ochopo kuma koro ifeel kabisa iyudo nyaka di koro ing'e ni gimbe gikia ni kare ang'o matimi. Seche moko janyuol paro kata ni ena wi in mibukori abuka kamano okidwa somo kendo. Kendo ka ng'adi kocho ni idonjo din machielo nyalo bedo ang'o nikech wang'eyo tinde bede rowere gi weche motenre kod cultism. Yeah, kamano jachien koro kwali iweri gi wach Nyasaye. Nyasaye. Yie weche makamago. Yeah. Ma en neno osiepi koso neno holruok mag mbese gi koso nobedo nang'o. Osiepe. Koro ing'eyo ni ino kinyal ng'eyo ok ka wadhi mbele tabiro pimo kaka koro naduoga fwenyo. Sawa. Yeah. Koro nikech natheko e school kamae koro nitie janyuol na nogola mondo otera ir ng'ato mondo wuo koda. Koro kuom hawi maber notera ir priest chalonga jadolo. Koro jadolo ni aromo kode to ong'eyo gimoro amora madhi kuoma to anto akia. Koro ochako nyisa gimomiyo an kamano ithago jonyuol ni to. Koro ng'ato wuondi ni samoro anyuola ema lawre kodi tanyuola onge malawre kodi. Opiki kumachielo to ikia. In nyathi manche riek sani fail iyudo di. Jonyuol ni okia kata nochak kodi nade. Nyathini be kori weyo gi mama. Koro nen wach matek. Nikech ang'e ni Lydia bende ibiro bedo bende kinyiso kaka ni fwenyo to mar mondo mi kata mane chak yudo kata mana digi negi kaka ichako theko nen ginore ma bende nabiro mana poya nono kosi ni po apoya ni ne kora ne na theko en somo mokidwar koso kata mana somo bende somo to grades dok mana china ken ni somo to koso like ingen in ng'ama kadho in ga top kasto chieng' moro tu in kor chako mana in chien iyudo di jonyuol be dier ni karango ma timore kodi school be idhi in fact in a boarding school. Yeah. Mana kama ni ang'e ni biro bedo kile